achiel, not constituency, I mean polling station. Polling station. That is from 34B. I mean A. Ariyo mag polling station ma achiel, lakini gin gi results mopogore. Iwinjo. Mago ngeni gin gik ma koso gine mag IEBC gi papers mag IEBC gi yudo yota ma ngato nyalo yudo moro to yudo moro bende to gine. Donga pani magi gik mano cost pesa mang'eny ka gidhi print kia kune. Kendo los gi manalo. Nolos gi malo. Nolos gi oko. Ma anaparo ni kan kang'iyo kanyalo interrupt for 1 minute. It's okay. Omiyo wacho ni ka unyalo verify. IEBC nyalo kelo margi manyien. Ng'at jachung' nyalo loso moro manyien robi kama go picha ni mae mar sikunde ni mae mar sikunde ni magi post e portal. But kopo ni un jogo kura e polling station ne un gi mano go e kura mobedo sign. Madieri ma can be verified. You know this thing has to be verified. Supreme Court noketo ODM 2022 ni dhiwo muru polling station kura muwacho no kwal moro ka moro mondo compare gi mane portal no mane gitingo mang'eny koro dhi kula kala achiel kata ariyo kende mangiso ni mano go e polling station to gi me portal opogore no ko yun kata achiel e gima nying Jos Kamago no bire ng'ama timo verification ng'ama verify kura nobody has onga mocho nyaka verify exactly. Okay, log into portal mara verification nitie lwet commission mabedo headed gi chairperson omiyo en gi powers te kata obro verify mare mo print Nairobi nini River Road Michael ntiere onyalo verify River Road to koni magi are the verified to be ikete e portal and that is it kuelo timore adiere ni yie ni pod ne piny yie na kendo yie ji mang'eny pod ni piny lakini wawacho niya kata yie ni piny wabro temo kar mwanyalo mar mondo mi wa ensure ni kura uriti wabro ensure ni kura uriti madongi go koni wan gi simbe gang'o gadget wambe wan gi gadgets mineno gitiyo wambe wakedo JPEG gi PDF gi PNG wambe wabro go pichni wa to waoro wabedo gi gine tallying center marwa bende donga IEBC no wacho ni ok gijua yie wach ma onge shida wambe wabedo mna gi parallel tallying center gikwano to wakwano gigo picha to wago picha wambe wan gi portal kura donjo kowuok Kenya mangima to wang'eni wan gi kura di modhi ne ng'ata di modhi ne at the same time ok wang'im na president kende wabedo bende gi ji constituencies mwang'eni MP ma kama oyudo kura di to ng'amo landi to koland ng'amo kuyombo nikech ang'o to petitions malure wadhi e court mar mok berber omiyo wang'ni waamua ok en tich mayot lakini waamua to kendo pod wan e ground to nyaka tijni timre nikech Kenya nyaka lokre no chakore kar yiero kanyo nitie penjo kae ni to rawere nitiere gi oteku mar omenda mar tero gik moko e doho neno kane jo Azimio